Maka ni giko mar Nyasaye no kanyo Rose gocho nwa kaendi. Rose oimore. Oimore nyachwego odi nyakach. Idhi nade? Adhi maber godi luo. Intiriyo nade? Ariyo maber ahinya koth ema neno ka gowa Nairobi ka. Ber go ng'ato go koko mos na jadolo. Jadolo. Akaw mos. Koro anta rikini go simu nikech. Suru no golo ang'ono gwene tong. Mokwongo gima wuora kiani en advice takiani danga penj. Mokwongo wachakre gi dhano kaka an kata in driver. Kuma ne nyuolie thuru kucha ne onge kanise koteno be nitie. Catholic nitie, Anglican nitie, Hera Obembi Nyamasogo nitie, Pentecost for that matter. So ni biro Nairobi kani yudo ni koro ni bianie joka ministry ni dwaro miracle. Ana wuon aonge gima dacham ni ng'ato dwaro na dhi pandu mbegu. Adhi bolo ne Nyasacha tight Friday. Iyudo kanisa makata kashido yudi Nairobi ka tidong Nairobi ka tidwa mana timang'o dala idhi manyo kanisa umadala. Dhano fuo nikech okidwa tiyo matek. What miracle? Kiani wadi kiani ya church ministry siju kiagi timang'o nang'o matinde gimalich majadolo giro ni gobeni guwe jadolo I hope ni winga. What mani kichung sinagogi to ni ng'ato dwaro wuoyo against churches moko. Wan jogo modongo Kaluma wadonge kanisa. Ni biro Nairobi kani ng'ato kuchu. Ni kiani Catholic lamo jochiende. So jogo manoso mokata mission schools mege Catholic or Anglican. Those are the best generation manitie jodongo manitie. Dane madwaro yani an kana bed miya nyalo yudo. Mokwongo chief kidede magwenge gone go benisa ni miye jela. Samoro wawuotho monego warom kata gi journalist mondo wawuotho kayude momiya rikni goyo simu. Tafadhali dhano emodwaro chandruok. Ang'o mamoni gochonge piny tilam Nyasachi. Niye ni dhi kamoro, niye ni kia niwe tija machandora kalamo Nyasacha na yudo. Ng'ato hunda nadwar. Adhiya nyiew ne padri mtoka santa nyono gi tienda. Nadwaro miracle. That is wrong. Jadolo chung'uru gi wach Nyasaye motegno. Ng'at machung' kamora mora nyen kuwe ochako Catholic. Tijuki ajogo club Nyasaye, come to our church, come to our ministry. Any kiosk mora tiendara kati gorofa moro kaka nyoka dhimbo tuwa toka yude. Erokamano Rose. Erokamano Rose. Jadolo chung'uru motegno kabiro sense katido radwa na winjo wach Nyasaye. Temie uru arise kaka Nyawinjo ka jaduong' bishop ogo nyongede nyuguyu. Those are the bishops moadongo ka wawinjo wechgi kinde mane giwer power of Jesus around the world. Yes. So moko biro kwendi giri ni enodwa miracle mane maditim nato mama to Nyasaye nuchwia. Erokamano Rose. Very bitter. Erokamano ahinya. Rose winjo ka gino chwanyo Rose lakini Dominic be wan gode simu. Dominic oimore.